Weche moko. Omulo ni temo duoko wach mane Weke wacho ni sirikandni ok oluoro chik. Sirikal kaka anyisi ni oluoro chik, gin ma ok giluoro chik. Ne wanyisogi ni kik gidhi giyier ker. No court order nowuok e gidhi giyiero ker. Mano gin ma ok giluoro chik. Lakini an nyaka eh, kaka Kenya Kwanza wan joma oluoro chik. Mano emomiyo ng'ato ng'ato kaka Omutata Okiya Omutata tiyo tije mar keto government tesre. Ka ncha eh, finance bill odhi e parliament, weke gini MPs gi ogo missing, gionge. Sama koro jo Kenya dwaro gi mondo gigo koko e parliament, mondo gimbe gitem wacho weche gi mag eh, finance bill, ncha gionge. Ok ne giwuok ma gidhi e court. Omutata ema owuok odhi e court. Conservatory orders nowuok to noyudo ka Finance Act ose, osebedo signed en Finance Act mano osebedo implemented tarik achiel. Koro mano nyiso ni sani mano gima nie court. Bok wada discuss gima nie court. Kaka government nikech onge tiende wa discuss gima nie doho. Yes, ok owinjore. Koro gima gibiro decide no wan wabiro respect. Well, let me tell you something eh, eh, wach mag fuel. Ing'e ni eh, iwacho ga ni change eh, en painful. To sama ichuoyi sandan kituo, ing'e ni Kenya ni e ICU. To Kenya sama ni e ICU ma koro Ruto gole e ICU no, sama ichuoyi sandan, sama ichuoyi cha to lit, tikawo pamba tiyuenigo. Sama oseyuenigo, dakika moko matin to osekwe, tichango, koro ok ituo. Mano nyiso ni sani wan wacho ni ok wadwa kawo gowi oko. Kenya ka ncha wakawo gowi 1 trillion dwe ka dwe eh, higa ka higa ema watimogo project marwa. Nyie neno ka nyoro Ruto nosekawo eh, 399 tri, eh, billion omiyo county government mano gowi mancha entie otieko gi county government manyiso ni pesa ochoki titere government government tiyo nyie neno ka Nyawango oloso oloso nda, oloso gigege ji dhi celebrate Homa Bay sani county ka county oti tije services mag ji koro wadwaro solo ushuru kaka government mondo jopiny omi services osiptal skunde gik eh, health gik matimore kamano koro en ena ndalo matin ma ji biro winjo mana eh, eh, ginene eh, lit matin lakini lit no kachopo mbele ka to fuel no biro duogo kata 8% to gima ncha nyisou ni e wach fuel eh, ncha wabiro gi watieko gima iluongo ni market source market source ema ncha okelo G to G supply cha ing'e ni seche ma uonge eh, fuel supply ncha neno ndalo moro ka ne fuel onge Kenya ka kama ne inyalo yude fuel onge geche noriedo e petrol station ji ne onge mafuta kendo ng'e ni mano miyo price medore lakini king'iyo finance bill ni e, weche mag fuel wasikore gi market source mm -hmm. waduoge e, e fuel price ing'e ni sama stabilize ma fuel price nitie to mafuta nitie mm, kaka dwarore gik moko to dhi dhi malo ndiyo lakini nyiso ni wadwaro pesa to e fuel ka ineno ka eh, railways levy wagolo wagolo tax gas wagolo tax wadwa ni mine madala Bati. ing'e ni li, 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 Ji li, wuodi dakika adi? ineno Brian Weke en gima odwaro ni mine madala ka otieti otieti gi gi iro gichwak yien kata sama idwa chiewo gokinyi ichwak ne jaodi eh, chae onge Alright. wan to wanyisogi ni gas no wagole tax koro mine wami gas koro tigo koro Brian man gi V8 ma koro ochuko oko kani en ma koro onyiew oting' fuel no wadwa konyo go jopiny matindo tindo ka Weke. Omulo temo wacho ni uneno ka jo Kenya dhi tho. Ni kendo